omenda no to ni neno ka no chiwo omenda chiel kuom gik mano justify e ministry ne no wacho mabe ni odwaro omenda mar campaign mar jakom mar the AUC manyiso ni embe kanyo bo neno ni pesa nyaka med kanyo mondo miko mar AUC watima ngowa Kenya yudi mar ariyo gima pane pok wanyiso jopiny ni kanyi follow gima ne timre proceedings nyocha kane koro debate omako ni neno ka chairman mar budget and appropriations committee Ndindi Nyoro ochung' mowacho ni katek kata nade to gin be appropriations bill nyaka koro gitima ngowa gi amen manyiso ni finance bill ni ema bro chungo kaka expenditure mar sirkal timre nade timore emomi neno entiere first reading to poko songo to kata kanche mano poko timre ntiere gima nchilungo ni committee on supplies manyiso ni ing'iyo projections ma ntiere gode budget policy statement to ng'iyo ni to the next budget which are the priority areas ma revenue mudhi kauno debate koro already ntie public participation manyocha jogi timo mar budget and appropriations committee ni then finance bill ero koro ni mbele wa manyiso ni finance bill ni amendments manyocho wach state house ka okadho manyiso ni ntie pesa manyaka timra projection manche gin godo mar bilion 345 ni manyiso ni dhi duogo piny ka dhi duogo piny finance bill appropriations bill milungo ni expenditure bill manyiso ni kakidhitigo omenda nyaka be koro ng'i kendo mondo mi koro budget no be nyaka duogi koro kuonde mani manchine no barua mani neno CS gine cha tinge ni gimane jiwacho mabe ni gimane CS timo eni wajumbe magazine ne wacho ni otemo intimidate wajumbe nyiso wajumbe ni pesa ni kutemo kata ngado matin to CDF udhi gine koro mani wacho ni onego conversation ji obed sober te nikech ntiere time iwacho ga ni koro nyaka wa sacrifice kochopo kati wacho ni okay mar mukate ni ne waneno ka it's unrealistic wagolo koro pesa mano ni go benua project mane warize mukate no kama ni tere nyaka koro wangi ni kanyo budget itimo nade ingado kata ka en mar wajumbe no gimbe nyaka giye ma ok the first time ma budget mar wajumbe ongadi nitie iya mano gol mar wajumbe nitie iya mano gol nyaka mar judiciary no ngadi nyar mar executive ka wane chuny covid kanyalo par koro okapar ni it is cast in stone ni ma emo kuongo magik moko ok nyatimre nade ok nyatimre nikech this is a moving target ok en static makoro nyalo wache ni ka emo aketa siling 10 makigolo kata nus ne to kenyolwa